Koth mapek mamedo chwe e kaunti ma Trans Nzoia medo kelo midhiero kod lal n'oganda ka nyaka sani ng'at achiel osewito ngimane kaluwore kod pi oula. Kaka Favia Owenje leronwa, aora Sabwani nyopong' momuomo genge kendo donjo e miere man machiegni. Maka wacho ni osebedo kanuore kendo rocho ngimagi e kinde koth kuom higni 20 sani. Ka familia moro 70 dong' maonge kar jot kendo chuno moko mondo dar mar manyo kuonde dak mamoko. Hata nikashindwa kuchukua hata chochote kutoa ndani ya nyumba. Mpaka sasa nimejaribu kuitana majirani pia nao wamejaribu, wametoroka, wameshaenda. Kuja na matingatinga watufungulie hii mtaro Mzuzu kuanzia kule St. Emmanuel mpaka kule juu. Watufungulie hiyo damu ya Kaptega, damu ya Marinda, damu ya Kapsitwet. Midhiero mar pi oula bende osekelo nimo kod lek mag jopuonjre mathoth, ka jopuonjre mohewo 100 e skund primar kod sekondar koth ma kama itamo dok e skunde kaluwore ni pi ketho mwandugi kod ting'o uniform kod bugegi. Sirende watoto 300 hawajaenda shule. Sasa serikali mtusaidia, manake vitabu zimeenda, bags zimeenda, kila kitu imeenda. Hata tukisema Monday waende shule, wazazi wataanzia wapi ndio hao watoto waende shule? Watoto hawajaenda shule na ni wakati wa mtihani. Serikali tufanya aje? Tupatie suluhu ya kudumu. Imekuwa mwezi wa 10 tu tumekuwa na hii shida. Ona hii shida imerudi tena. Tunaenda wapi? Jonyuol koro nyiso luoro margi kotenore kod arita mar nyithigi kod jodak e gwenge makono. Ka koro giwacho ni ngima mathoth ni e kind Akuru ga Sumbi ka dipo ni koth ma kamae pod biro medo chwe pacho ka. Favia Owenje, Ramogi TV. Gavana ma Baringo Benjamin Cheboyi olando ni telo mar kaunti no ok bi luwo chik ma od buch Senate nogolo nyaka tiek ywaruok mane